somo jokanyo mag skund primar ma Kasang'any koro sundo piny owacho mondo giyokony gimano ni somo mar JSS odhi nyime kaka skunde mamoko e pacho ka. Mana kaka ripota mar Millicent Adhiambo leronwa, Kasang'any en achiel kuom skunde mosebedo gi achiedh nade kaluwore ni en e gweng' ma oula thoro pong'o gino mosemiyo jopuonjre dar kadhi e skunde mamoko. Ma e chal mar skund primar ma Kasang'any mayudore e ward ma Kabonyo Kanyagwal e sub-county ma Nyando. Skundno mane ochakre e higa mar 1984 osebedo gi achiedh nade mopogore moting'o midhiero mar oula mathoro monjo gwenge ma Nyando, gino ma oseng'iko dongruok mar skundno. Kata kamano, kanochopo higa mar 2023, kwan mag jopuonjre ma Kasang'any ne omedore kowuok e 112 nyaka 175. Jatend skundno lero ni mano ne oneno bang' migawo ma ok mar piny owacho mawuok e piny Amerka chako chenro mar miyo jopuonjre migago. Kanobiro to nong'iyo kaka skul chal, number 1 en piny. To nyaka nyokelnwa chiemo, nyochaknwa lunch program, waseneno ka nyithindo medore, ma kawuono wan gi nyithindo 175. My main goal for introducing the feeding program was to encourage the children to come to school and then be able to stay in school, eat, feel better, learn better, and enjoy their day. It not only helps the students but also the teachers. So will continue to support this school as long as possible. Kata obedo ni lokruok makamago osemiyo Kasang'any, jatend skundno yango ni midhiero maka kod kacha to pod onyonore ahinya to eneno ni somo mar JSS odhi nyime kaka owinjore. Ene nitiere pek nikech ne gionge gi junior secondary school. Koro ne nyithindo gi kidhi e neighboring school machiegni en kaka Bwanda Primary ma en almost kilometers adek. Nyathi matin ka dwa wuotho kilometers adek to ndara berach. En chandruok. Through sirikal mosekonyowa mane gimiyowa certificate masani ne wachako register nyithindo mag grade 7, wan gi nyithindo kanyoero 16. To mana kaka skunde mamoko kano chakore grade 7 en ga lot of challenges. Kwayogi chalo kamae. Koro ne wakwayo mondo sirikal obi machiegni olu wachno mondo mi skulni onwang' JSS capitation. Kwayo mar jopuonj capitation to gi the classrooms obed expanded. Kaber kabisa to moloyo ndara mawuok e sikulni to dhi withur. Kane sirikal nyalo upgrade maber kabisa to chandruok mar jopuonj leo ne sikul kata tamore biro sikul would be a thing of the past. Kane wanyalo yudo other partners mondo o support gima Sherry Oberi timo, then wadhi increase the population. In fact, once the population obedo increased, to other things will call catch school koro biro depend on itself. Jokanyo mag skundno koro ni kod geno ni kwayogi ibiro winj mapiyo kendo chwalnegi kony mar neno ni somo e skund primar ma Kasang'any odhi nyime maonge rochruok moro amora. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kasang'any, Nyando. Wadhi Homabay nok mar piyo kwa skund nyiri ma Moi Girls Sindo e kar chung bura ma Suba South County